Jolupo e kaunti ma Siaya okwedo chenro mar piny owacho chano tiyo go mar choko osuru manyien mong'ere kaka Electronic Tax Invoice Management System kata e-TIMS. Jolupo go kokadho kuom tendgi e kaunti no wacho ni okang' no kidek rocho chenro mag chudo kendo hinyo jolupo mabiro darogi nyaka e pinje malibamba. Kane giloso romo mano bagi e boma ma Bondo, Daniel Odero, ma en jakom mar lupo e kar dho wath ma Nyenye Misori, owacho ni thoth jolupo ok winje kendo ok oyango makare chenro mar choko osuru mar e-TIMS. Bende oyango ni nyaka sani jolupo pod chulo osuru mani malo, kama oting'o chulo lesen, ng'iewo gige lupo to kod nengo mokethore mag chiro. Gikwayo piny owacho e kaunti ma Siaya mondo odonjre wachno kendo konygi e gayo medruok mar osuru e wi chenro mag lupo. Onge kaka jolupowa nyalo kalo e yoni ma system ma national government okelo mar e-TIMS. Nikech sama dilo biri bich, jalupo pimore, sama osepimore no onego bed ni chule. Koro chuno ne nyaka jalupo issue invoice ni dealer eka dilo chule. Mamano wayudo ka is a quite challenging ni jolupo mawa. Wan gimiluongo ni e-TIMS wakia ne nang'o. To koro kwa penjo joka nikech ok agidwa chulo wan nyaka wadonji system gi mar e-TIM no, to ginyiso ni e-TIM ni en yo moro ma sirkal okelo migolo go osuru. Midwaro go osuru moro kuomwa. To wan kaka oganda ma jolupo gi osuru olowa. Ka gidwa introduce gimoro ta wakwayo ni mondo wabed kodgi piny mondo wabed gi miluongo ni public participation, so that wabro understand gimiluongo ni e-TIMS ni clearly. Wan kaka jolupo waneno ka nitiere gik moko mosebedo ka hinyowa e lupo seriously. Kalure gi high taxation osemiyo kembe osedhi oko te ma wadong' mana gachiel. Achiel mwadong' go ni be is already ofundo odwagadhi. Onge kaka wabro control price mar rech kopo ni waonge kambi mora mora e Kenya ka.